ochal bugni nitiere koso nango. Julius, akeni magi gin moko kuom twak mabendu bedo gi jodito, mabendu bedo gode rombe magu, kaka jogo eko mabendu chung'ne duola. Nikech kawan koro osemedi kuom ranyisi park fees, bende osetimne maintenance, kata mna renovation, bende osegundhe e standard mowinjore. Bende nitiere gi amenities, otende, chope bende nitiere, to bende gi ler. Magi moko kuom gik mabende jopiny dwaro winjo. To yore mantiere parks, chal nade, madhi e parks, mawuok e airport, chal nade. Dong magi gik manek bende ni samoro un bende ung'iyo, ka koro imedo kata mna osuru maket kod mage. Bende magi gi network mabendu bedo gi jodito, mabende samoro uja bedo godo gi romo. Sharon, solo osuru okrach, lakini sami medo osuru cha, nyaka ing'i gik mathoth. Gima timore ni osuru ka ng'eny ahinya, compliance bedo matin. Koro kane un ji 100 machulo osuru, sami mede mang'eny cha, inya yudo ni kata maybe ji 80 kende ma koro chulo osuru. To mano ok achieve mang'eny. King'iyo KRA last month, neki hit target gi 50 billion. And mano is amount mang'eny sana. 50 billion and pesa mang'eny. So what happens ni nyak wang'i kaka wanya kelo ji mang'eny within tax bracket as opposed gi golo gi kete mang'eny to walus jok moko within that bracket. King'iyo wacho hotel, wan gima wasebedo kwacho as tourism stakeholders. Wadwaro ji kaka even Airbnbs on board so that we have a seamless experience. Ka wendo biro experience monya yudo Airbnb cha, there are some regulation the same monya yudo for the service apartment chulo taxes. Now Airbnbs ka okay, iketon gi gimoro tax moro matin tu ok mang'eny ahinya nikech kanyo be ma jowa yude gimoro, but iketon gi gimoro matin so that pesa ma yud kanyo no iriwo gi pesa motende chulo ka, then maybe for the counties and national government kanya maginya yudo pesa mas water services, ginya yudo pesa ma roads, because the same guest madhi Airbnb cha gi hotel chulo tiyo gi barabara, tiyo gi pi my serviced by pesa mowuok e ushuru mang'amo dhi hotel chulo cha. Koro ka gite ginya chulo that ginya bedo within that tax bracket. That means ni pesa yudore mang'eny, so you don't have to increase. So what am I saying? Gimo actually expand the tax bracket, lakini kikimedo ushuru ahinya existing ushuru mantie. Mano miyo biashara dok piny. To mane shida moango Kenya kasani. Any taxes idho malo, but then what drop taxpayers along the way? What drop we along the way? Ero kama na inya to wach mabende na penjo kata mana